noseng'ado bura ni Cleophas. Supreme Court mana kaka nawacho kwachako, Supreme Court e doho maduong' mogik ma mano nyiso ni gima owacho ama bura mong'ado en final ne jomok, en final ne e Kenya wakae ma onge court mora mora matin manyalo loko. Omiyo wachno otweyo High Court, otweyo Court of Appeal, otweyo nyaka courts matindo tindo kaka Chief Magistrate Court. Nyaka ka ging'ado bura mana kalure gi gima Supreme Court nowacho. Onge appeal moro ma ng'ato nyalo keto e case ni nikech Supreme Court ose make decision mare mogik. Gima nawacho ma jowinjo oripo ng'e kendo oripo med paro en ni Supreme Court to ok obedo bound gi gima giwachono. Chieng' moro ka case moro wuok ma chal kamae, oyien gi mondo gichop ama ging'ad bura mopogre kaka ging'ado kawuono. Mano miyo wa nafas mar loso sheria wa kendo making sure ni sheria wa olokre gi time mopogre opogre. Mogik Cleophas kapuka mi nafas mar kapuka duoko ni wach malo kono en ni awinjo ka nitiere penjo mar to nyithindo ting'iyo nade